penji chogo Winnie Odinga. Ene mano penjo ko wacho ni wadwaro ni mondo ji obed piny mondo ng'iane ni to NDC bedino yiero joma koro miyo chamo muma sani. Okapar ni Winnie Odinga no penjo mano. Winnie Odinga was looking at the broader picture of the role of ODM within the Brodbes government. Way forward for negotiations or participation or engagement gi Brodbes government. Koro Winnie Odinga ne penjo ni Jakom koro nindo. To waduto wang'eyo ni Jakom emane jatendwa Brodbes government kata. Nikech Brodbes government, jo ODM notel negi gi Jakom. To jo UDA notel negi gi William Ruto. Kendo mage jok manoketo seyie 10-point agenda. Koro gima ne Winnie penjo en ni Jakom koro senindo. To Jakom emane wamiyo teko wate ni ene motanwa gino. Kaka negi wuoyo, kaka president be ni kucha, kaka jatend UDA, Jakom kaka jatelo, mane jatend ODM, ema koro nyalo tayo gini. Koro gima ne Winnie penjo, eni makoro Jakom onge ni. Wan kaka jochama, wang'iyane uru, ni ng'awa kata jok mage, manyalo tayo nwa gini, nikech gini en gima complicated. And indeed en gima complicated. Nikech samoro, moloyo kaka a 10-point agenda kanyo, ne wawacho ni abductions gi mondo stop. Tiende ni ndhiyo, nyithindo, to ilal kod gi, mano nego stop. To samoro nyochi yudo kapodi mano timore. Kodi ng'eni complication bedo ni yawa. To koro mawanjo ODM to nema koni ma wene po 10-point agenda ni. Koro ti watim denadi. Wawuogi koso wago koko koso watim nango. Mano kelo complication. Koro it needs ni wawinjire ni ng'ane gi ng'ane kore mamondo dhi otimango. Wayie nigi ne mamondo gidhi tawa kaka ODM negotiation mar kata engagement mar Brodbes government. Mane kaka unu winje nikech wato manwa winje gi oko kanwa winjo ko penja yanga ni joma nitie jotelo mantiere sani gi